ng'ama med tarif mare mondike tish table iwinja antie koro moro miluongo ni non tarif ok en tarif wanyisi mokwongo kuom ranyisi gimoro a piny moro mar Britain to kelo pi e Kenya pi modho koro gini Britain gipakiga in ounces and pounds ounces to Kenya wacho dawe one condition mar nyaka bed in liters koro ma ounces ok donje Kenya watamre man non tarif ok en tarif but non tarif kanyo donjo ni moro be piny ni mtokni biro piny iloso mtokni mang'eny Japan India Japan loso mtokni China loso US be loso kata Europe koro Kenya oketo kanwan ka mtoka biro e Kenya ka to nyaka bed right hand ok left hand mtoka biro left hand mtoka makare lakini Kenya ok do nyaka bed right hand mano non tarif kanyo winjo Kenya medicine kikelo Kenya ka okelo kala medicine ikelo na mayath mitiyo mama Kenya dwa nyaka ket package mindikre nango to akanye to shelf life mar enango kokete ko mano okuyene donjo mano non tarif kanyo winjo kwa dhi mbele koro kata gini mano tarif mano goods moro tien SPS achimos modonjo iluongo ni sanitary and phytosanitary standards achimos nyiso keto rules ma ng'iyo ngima dhano ngima le to plants dhano kibire border nyaka ibed ni in yellow fever smallpox vaccination covid ka gik mang'eny onyalo donjo kok mano to ok donj mano sanitary winja koracho moro be animals nyalo ben pinyu chande le usebed go gina rinda pest tuoche mag dhok korata mag dhok donj and plants koro mage were non tariff barriers recent one manyalo chiwo example kranyisi on non tariff is Tanzania golo oduma mang'eny kabisa gipidho oduma mang'eny moloyo Kenya iwinja nango nikech Tanzania imiyi lowo maduong' tipidho kaka inyalo to Kenya wan title in lowo mari kendi ipidho moromi kendi koro kochopo kantie shortage mar oduma okoromo Kenya wuok Tanzania biro to kochopo e border Kenya nitie non tariff issue regulation ema koro apenjo ni non tariff issues go mago ma osebedo inyanya to e COMESA block ere kaka owinjo bede ni igolo kata ikedo kod non tariff barriers makama u negotiate to understand ka gibura mwacho condition marwa en mahama kuom ranyisi oduma ka biro wacho oduma aflatoxin nyaka be 10% ko kendo 10% ok donj kata chulo tariff ok donj ken chak nyaka be this standard ko chopo ok donj mago en non tariff not related to tariff igeng'e nikech regulation moketno not tax to nyaka chul to koket regulation ok donje border koro mano jogo tem gigo obed piny mondo watimo hale maber e kindi pinje 21 gi mane non tariff kanyo do winjo moko hapa winjo mago bageno no winjo makare okay related to tax ni percentage related to kaka gino chal to kaka gino chal in condition makete pinyna acha watu mtoka left hand mtoka mbele lakini Kenya kwa watu kwadware wadwa right hand aya geno ni winjo mago bende winjo kaka ilero kanyeyo makare yena mar mondo mi aduok Nyangwese twak Nyangwese wacho ni ibo bedo ka ingiso moko kuom communique ma joten pinje bro bedo ka kete gondi chi makawuono magi bro bedo ka giromo kendo giloro ayanga romo mar COMESA mosebedo ka dhi mbele pacho ka gina moko kuom ang'o giri ma winjo be ni gikete gi kawuono mondo gine ni pinje 21 manitiere buo COMESA